nitie jero Malulu TV en kinde makare ma indie chero mar kukumar wach ma ikelo ni kinde ka kinde koda ni follow mbaka chiel sani eri gima warango en ni to piny mar Kenya sani eri koro nego bedni dhi nyime e yo machalo nade bende nego bedni waketo tenge weche mag yiero mondo mi koro warang weche mag dongruok koni kod kocha ma bende nyalo kelo ne oganda duto Antire kod Jakom Nwero mar The Independent Lobby Group Manero Stephen Owoko mantiere studio odiochieng' maka unarwaki Moso ganda jolwa nyani oimre uru Ero kama na Steve arwaki studio kenda go iro kama kuom ka utuba mari chelo ka chielo mar chopo nyisa ne kaloro kod ang'oma ne iparo ni migosi Odinga na nyalo wacho ne johera Tonero kurono si uwe bende mano gima ne paro koso wach wana wachinero inyalo kete kama chalo nade anya paro ni bro wacho ni kaka ne owuok e yiero to uro bedo declare nya paro no bro wacho ni serikal no kotambwa yes and then nya paro no bro miwa the way forward ni mondo wa agitate for change kaka nyocha wasebedo moral cha number 2 nya paro no wacho ni kaka kuro se amwa no jitangaza yes koro wang'ado Kenya onde mane ko yiero ne mane ko ne oboluka koro wang'ado Kenya wapogre koro magi gik manyaparo to mago duto nyoko wuoye kore paro ni weche mana wacho aneno ka watemo nge matindo tena wacho weche machalo kaka the People's Assembly weche ko mag economic boycott kendo na wacho ni magi kibro me osiri na wacho ni serikal moko yier ka itiyo kod sheria maber ok nyal bedo kod thuolo mar tich maindi paro na mago nyo wacho kaka ja siasa kaka opposition to mago kumon serikal tiyo nikech all along kwang'iyo history mar multi party chakre 92 ne opposition ko seyo mto wacho ganu okwatambwa serikal to giwacho no abro timo magma to serikal moseyie no ko sey chamo mato dhi mnanyine koro gik manyo wacho kanyo makamwacha gina ina weche manomo nikech kiwuoye economic boycott for example wacho no okay adwaro ni koro kikung'iew chak yes wa ongo alternative konde mag opposition mcho chak inyalo yudo kure kiwacho ni sawa weuru idho mtok jog ere mtoka mabro tero jidana nikech joluo podonge mtokni moromo kiwacho ni sawa kikuti gi Safaricom okay wanyalo bedo gold alternative mag going back to air lakini kone neno ukonokumo boycott go in very weak kiwacho ni sawa kiku ketu pesa Equity Bank to seche ngato no se ka loan Equity Bank koro kinyal dhi buy off ngoro wachuli pesa mag Equity duok ni Equity bimo da mi loan and membro koro gik moko kapo kiketo gigo in place to bedo matek kaka Nyanza a lot vegetables nyanya seche moko ndalo oro wuok mna Rift Valley koro seche mikono ke kono kumbeyo kot to dhano bro tembrena koro nyaki empower ji magi nyalo sustain themselves then nyalo timo economic boycott koro gik manyo wacho ber as politician yes lakini implementation mari tiro ka effect mari bro bedo matin nikech kiwacho ni people assembly dhano bro wuoyo dhano sebido ka wuoyo bunge la wananchi they have been talking to effect mari very small paroni onge effect moro manyalo bedo godo effect na nambro miyo jumiluongo ni geno to geno gima bad it will give them hope to ndalo kala hope do higo ruanchiel hope higni ariyo higni abicho chopo kedwa donje yiero koro gimiyo dhano geno lakini impact manyalo miyo ni serikal collapse yes bu serikal wuog chuth bo huro dhi bo migosi kata NASA ka hotelo gik manyo wacho kato chances ne gitin ndio maiso neno weche mane migosi Odinga wacho ne gin mana keto geno ne johera mano nyo keto geno jo en kech dhano mano miya kura karibu milion 7 okta uchiel okinyal jwango gin para ni kura jwango dichiel koro nyaka kendi mak gi imi geno moro at least pod unie pap kendo pod utko iwacho ni you live to fight another day koro gin geno nyo mi joge geno to nyo wuoyo kaka statesman yes no wuoyo kaka statesman it's such a misebedo African international statesman to kuro kinyal lead a violent revolution nikech itejo magoni simo se ketel e kamoro machielo to ka ng'ato madwaro ka hotelo mapod wacho jogi osebedo kanyanyasa jo Kenya ti wacho it is either the ballot or the bullet koro mano nyokwa neno wacho ni juma koro komuony wamayo kaka Daudi ne mayo sibuor le doge cham bithwan
to mane ma jo Kenya nyoikre ka tek nari to makoro ok gimuon ngadieri nade ne mana jo Kenya ikre maybe in kaka Steven oko mane ikre to kinyalo yo ni to ja Kenya moro ne oikore ne awuoyo gi jopiny kenda be an japiny kenda winjo kaka dhano wuoyo sani nitie social media social media winjo kaka dhano wuoyo iwinjo kaka dhano wuoyo kti radio TV jomwa interact go nyocha dhano ikre dhano nyocho ol punda mechoka to seche mangato ol to yien afadhali atho moloyo bed ka awuotho gi chonga koro dhano nyocho ol koriwo nyaka an koro kanjo dhano ol nyo I respect whatever comes nikech seche moko ka weche richo tu ketho gimoro kuchako loso maber moloyo nugere to bro bomo ka kuom koro dhano nyocho ol to urna de to yiero ne okudhi nikech sani eri okang'eyo ni to onyalo yudo kana nikech yiero no wacho ni oganda kikle kendo johero mathoth ne okodhi yiero koro kare ka uol donge no nego beni udhi mondo mi ulingo mbul mondo mi un bende dwaruo winji e ballot nikech mano e option kende mane un godo mar mondo mi uyud telo ni ka kurware ka par ka nitire any other option munyalo tigo nitie yorang mang'eny mikawo telo kata kuyu wacho niya ni telo ok en dawa mar kwesi mimiye ng'ato nono mane kaka giwacho ga to e buk moro wacho power is taken not given koro gimomiyo nyocha Jonasa owacho ni ok donje yiero ke nyocha gineno ka system oseket madhi chuno ni migosi Uhuru biro bedo president koro mano ne gi withdraw koro kane giwino ng'ani oseketo system dwa kwalo mbulu kendo to nikech odwa kwalo mendo be declare koro watamre donjo i uchaguzi koro nikech watamre wabe kendo wabro tame mondo kikobed president koro mage gik ma jo ataraji to be koro tamruok dhi yiero ni bende ne okaw kelo no lemo moro nyaka sama wachopeni kelo no olemo seche mane waparo ni okwadhi yiero ne wang'eyo ni joka ne onge Ukura Court and Company koro no ben gi onge ballot to no se withdraw tiende ne uchaguzi ne bedo maonge ne kono no election to ka koro ket no wacho ni joka be nego bedi koro ne gi ketho plan koro ne dwaro mondo drawing board obed to koro what is the next plan koro the next plan ne bedo plan of action to mane manyo wapara jane ibo mi wa direction to joka koro onge nade dong nitiere weche mane migosi Odinga golo ma bende ka ng'eny matero to gin weche ma ok tin e picha ma miwacho ni wi weche abich go ko duto onge way forward nikech gimatimo seche ma kech kai takoni okay bida ka adhi puro adhi chuoyo adwa rito dweche adek ka keni koro ne wadwaro rapid response nyocha wadwaro rapid response makelo solution nikech higni ang'wen gi jogi osebedo kata wala Kenya maraj makoro jo Kenya ol uchumi tima ber koro kendo nyo wa example now kuma chupu kama koro wadhi no koro mawa chungo wadwaro change koro seche miko noke maka yantia gik mwabru rito higni moko ma seche moko ginyalo tiyo seche moko ginyati kineno history mag movement ntie kaka fags gigora 50 years go movement mar nyocha gi sign peace agreement ANC Mandela 27 years movement was going because imagine movement nyuan wadoro gima short term solution rapid response to a solution to ncha waseikre mominyo ka dhano wuok street giloro nderini igo girisase to kiny kendo giwuok koro mane momentum manyocha waikre kodo donc sani umbende utire gi movement sani uluongoro ni the national resistance movement donc mane movement ma wacho ne pinje mama ko no sedo kati godo un bende koro un kod mano ber magik mopang chal kaka political party to movement en gima wuok dichiel kaka mano otimre Algeria cha kijana moro ne uso gike den graduate to ko make bo mai gikigi to kawo mafuta oloko to tore mach to ko madano neno ng'ani owangre to gino chakre koro onge movement mosebedo succeed mabed ga piny tipango go plan gi strategy movement ok ben ga piny movement en gima wuok dichiel like a volcano koro me mopang ni is a professional movement to movement ma work en seche madano oloko no we cannot live like this koro ma e upogre ma en gima pang man strategy man office man structure Anso ni koro weche duto mane migosi Odinga wacho ka wanyalo rango kaka iwache en mana ni maybe it fell short of expectation. Yeah, it fell short of the expectation because more create just a political wing maranasa. Ero kama no Steve wabro ka yo maten kai to duge tolo maro yo ka bene koro warango ne to ka weche magiero koro kedo tenge kaka Steve oseyeni koro ogik gikanyo wachiko kure mondo wadongre e weche go.
kod twake kuku mar wach kod an Jeffrey Lombaka weche morango sani rikoro en ni onego bed waketo tenge weche mag siasa ono madhi nyime kod weche mag dongruok koni kod kocha antiere kod Stephen Oroko e studio kadiponi koka ineno wakamoro chakar wakistero kamara Steve kakoro waketo tenge weche mabende osebedo kadhi nyime ng'eyo ni sani yari jo hala yuak oganda yuakoni kod kocha wachore ni mwandu kata pesa odok matin ni oganda uso bunge wachimo kama chalo na kuru adwe wuoyo as a nation tadwe wuoyo as a community. It's okay. We work as a community. Number one, kuro gimonego watim as a community wachagi midongo economical empowerment. To mano jotendwa especially Migosi Amolo Odinga kuro ne en nga mongere en nga man gi pesa en koda gosiepe. Kuro gichak empower jowa on the ground by giving them finances mondo gichak project. Nyanza nkoda a lot of potential. Sankra kwa chomnana wachak agriculture wachak puro magi ma then gichak timo mano koro seche ma dawo osebedo empowered seche mien go pesa to dhano luori to seche mionge pesa to nyako owete miyo chai koro mane gimonego wanendo seche ma empower jowagi nikech Nyanza gin exporter of resources pesa matin magiyudo ukinyi kelo chak to gi pesa no ukikugo to dok Rift Valley ikelo duma ukinyi odok Rift Valley koro pesa mayudo Nyanza te ok circulate in Nyanza eno dhi oko koro wane kaka wanyalo timo economic empowerment ma Nyanza be retain finance matiende ni pesa wuok oko kabiro kure kabiro Nyanza mane namba chia to azoni ka sane kenene teno ka yuto mantiere gwenge mag Nyanza ne piny miwuoro nikech wango cash crop ineno kidhi Meru to every morning pesa ting ochomo dhi mira millions every morning peso ting odhi omo rabolo peso ting odhi omo chak every morning tie pesa madonjo Meru ineno kata Kiambu every morning ukinyi tie pesa modonjo biro kutom Nairobi koro Nyanza to every morning dhano dhi omo pesa giloche to dokgo nikech ngato dhi cabbage ukinyi odhiambo ko gi pesa ngato donjo gi chak o gi pesa ngato no donjo gi tong o gi pesa koro Nyanza en consumer gima wan wanyalo uso wan onge gi mwandu wa wanyalo uso ni ji wan wa consume wan wa chiemo wan mwanyiepo ka buku koro wan pesa temo ayudo to wa export emomiyo Nyanza yudo kadhieri nitie nikech onge pesa mabiro Nyanza mabiro matin en rech matin kod rabuon moko matin mago gik matindo mag sustain koro mane gimonego concentrate momiyo mind betia momiyo konyalo puro konyalo pidho dhok to kapar ka weather matin Nyanza en weather maracha gimatimre nia poko miwa civic education about economic empowerment jaluo en ngamonge en ngat madhi tich en kose somo to ringo biro Nairobi odhi tich koido katich bende onge odaki konde moko maricho matindo konde ma vibanda mag changango osandre to poko nyisen karadala kucha bende ntie mwandu nikech anawuona na kongo puro mafua to pesa ne wuok Holland kabiro Nyanza ineno ni puro mafua Nyanza to ne ulore ndalo mondo tumre speculation ndalo Muhuru ne Minister for Finance Gundungu was the governor ne speculated on finance speculation within 1 month they made 60 billion koro one small scale never lose ekanawe koro Nyanza nko a lot of potential koro mane mune go concentrate okay mijogi loan koro kutamtokni mo Nyanza emabiro tingo ji to tero Nyanza koro pesa gotumne na dong Nyanza nikech seche mtoka woka to usechoke pesa kochopo Limuru ka ken Kenya to pesa no iwe Limuru ka to tero kendo mo udogo kucha iwe Limuru koro pesa okdong Nyanza koro mane chandruok manti kanga to ngdo ka beach mag Nyaluo o us do gite okbed dhiang achiel mar dume koro to idom na chak lita apar to pile ka pile en gisling 400 pile ka pile idu achiel mane 1000 kod ariyo ten pile koro magi gik mone wachak punjo jo gwen tong koro wachak agriculture wachak tumo drip irrigation kata en na quarter acre wapur nyanya go tumbu ka ngoka koro seche mwatimo mano tibiro kada no bro bedo kod pesa seche madano se bedo kod pesa tido ka development koro seche miwuoyo tiwuoyo kolori ero kama nyamano ni wuoyo kaka ja community koro ne wacho ni ironi mondo miwuo achiel as the national level to President Uhuru Giruto gi ongo idea how to grow the economy mano gionge go kabisa emo me yudo kuom higni 4 pesa magise holo en nyad big pesa mwase holo 50 years of independence tienden rieko gi gin jomo me consumer
Uhuru noyudo ka pesa nitie, koro kento pesa yudo ganadi. Ruto be kano donjo KANU to yudo pesa mijowo. Koro komigi gikia how to produce wealth. Koro seche gi Kenya is in a shit. Nikech seche mawuoyo ni kata treasury nyocha gi wipe clear. Seche madhano go siasa ni onge pesa treasury okwalte. Koro seche makendo yudo sworn in, tiende ni gibro chuno mondo gibi kaw debt, public debt, mag international and local debt. Koro go biro bedo malo. Koro inflation biro bedo malo. Koro kata gitieko 5 years gibro we ka Kenya ni recession. To gima timore nitie jomoko miluongo ni International Economic Authority hit squad. Nikech wan kod oil gibro miwa a lot of loan. Koro ibro yudo ka piny obedo mortgage wasemi loan mubro chulo 50 years. Koro gima mora mono produce uchulo manago. Koro kamang'iyo gi jogi gidhi kecho Kenya. Kenya okwachomo kama ber. After being sworn in, kinieno uru kuro tieko. Koro en gi joge tijgi biro bedo mondo gikwel. To dong iparo ni kotieko to koro biro dwaro mondo mi en bende owe legacy mare. Sani biro dwaro ni mondo mi en bende ka oganda biro pare to pare ni oyo Mwai Kibaki onyalo paro ga chiel ariyo adek ng'ana onyalo paro dong en bende obed kod gombo ni kama itam ne mogik to tima ber ne oganda mondo en bende odhi books ogets ni oketo piny ogolo piny mar Kenya kama okete kama chalo kama. Ama mineno mana ni en kodwaro ni kodhi tieko to otiek mana ka owe Kenya kapod ni ego. Uhuru gi joge en jomo wuor. To ng'amuwuor ok dew, ng'amuwuor wacho no yieng kata ka ketho nyinga. Koro waseneno mentality en gi jomoluore. Gin tijgi gin jo ka gikano yo fuko. Omiyo en ok obidewo, giseyudo opportunity en ndalo mar chiemo. Koro legacy no it doesn't care, ogonto legacy konya gang'o. Koro higni 5 ma gidwa kawo ni gidwa jogo Kenya sawa. Nikech gidwa jogo nikech okianto next time community marwa bro yudo kose ko yudo, you are never sure. Koro gima koro gidwa chomo ga gidwa jogo Kenya uru kwelo. Pero kana nyasti sani koro oganda biro kanyakla nade nikech wachore gi jolony opogore ni maendi yiero mabende koro oganda ka opogore e okang' mamalo. Ire kaka ikelo oganda kanyakla mondo mi oganda ochak wuotho achiel kaka jo Kenya maonge kod weche mag ng'ur koni kod kocha. Onge wuotho achiel ma jo Kenya nyalo wuotho achiel. Number 1, yes. Seche ma ipogoji mondo iyud faida mar siasa, you want political mileage. You divide people to gain political mileage. To kiseyombo, en tich matek mondo bring it together nikech mani ipogogi. Omyo it has never worked. Jogi ose divide us because gidwaro political mileage. Makoro kakwa chomo ni jo Kenya will be just be divided. Nikech genuineness onge. Mane gima chotimre America, Trump no timo mano oyombo. Ne kaka America sani otame bringing together. Koro bringing together can never nikech kitaka wango ka migosi Raila abo mitich. Mana en mo mitich. Okan mo mitich kata jo Kenya ko mitich. Kato miem na prime minister, kato miem na minister, kato luonge gi chiemo gi madho chai. Kenya is already divided. Then kendo gima kelo ji together in equity. Tenden kwan gisling apart tuwa pugre ariyo. To in kidwa kawo boro timi ariyo kata kiwo kanyo. Chunya bro ng'ur kodi. Koro gima nyalo kelo ji together ok nyalo wacho ni pesa duty terror Rift Valley, stima duty Rift Valley, barabara Rift Valley, to nyazi wito then wacho ng'o be together. It can never be one. Equity no kaonge. When there's no peace, there's no justice, there's no equity. People cannot be together. Koro neno kama no en gima ok dhi timore. Mano gima ok dhi timore. Koro wachimo kanyo. Koro kama wachimo, nan koro kakose betni. Yeah. Nyasaye ema koro wala. Ni mondo ogolo no wacho ni deliver us from this evil. Yes. Koro nan koro wabro daki e Kenya ka ni kaka teko dagole ipi. Eni etin kanyo to dagi subor, kendo chiemo ki en. Koro wadwa dakan teko odagole. Lakini ng'at mabro dewa koro onge nikech Kenya wabene wagore ni. Kenya bwana wadhi nyaka Lancaster po kelo chik. Koro ng'at madwa ga ni jomoko are lesser being mar jo Kenya mano wiyuwi. Koro Kenya wadwa dakan wandwa ke gutwono. Gikanyo ne robro chope giko mar chero mar kukumar wacha.